En geno mara nyakwara Moginirio Makare machiegni weche manyien maka gi kacha odhiambo masani warwaki ka wadhi achiel kachiel e weche manyien gi e thuoloni. Doho owito oko bura mar lal ma jalupo Brian Odhiambo manolal ndalo 20 mokalo e kaunti ma Nakuru. Jang'ad bura Julius Nangeya owacho ni onge ranyisi moro amora ni Brian Odhiambo ne nitiere lwet apisa mag rito le mag bunge KWS ma Nakuru e kinde manolal apoya. Okinda anyuola Brian Emmanuel Yego owacho ni ok omor gi ng'eto mar dohono. Apisa ma Coast Guard e alwora Masumba e kar chung' od bura ma Budalangi e kaunti ma Busia omako apisa 2 mag jolweny ma Uganda mag UPDF e dho wath Masumba kane gitemo mako jolupo moko ma Kenya e dho wathno. Apisago magin Richard Amria kod Michael Musila duto manie rang'iny mar constable nomanore gi bunde mag AK-47 kendo ne gin gi lep tich kendo noyudo gisemako jolupo ma Kenya go e seche ma jolupo moko nogo ma jo Coast Guard ochopo. Okang' ma kamano yudo puoch pakwa kuom jolupo ma Kenya mowacho ni gisebedo ka gikale sande lwet apisa mag lweny ma Uganda ka moko kuomgi bende odiechieng' manyoro nyogo mohiny e nam kuro. Tulikuwa tunaenda Maninga, wakatuambia tufuate hii njia. Mimi nikafuata hiyo njia mbio kama tunaenda. Ule mwingine akanifikia anasema unataka kutoroka na hizi maboti? Nikamwambia hapana, mmetusema tuende Maninga, nikakubali tunaenda Maninga. Sasa yule alitaka kwa ile boti mahali pengine naendesha, akanirudisha kwa boti yao. Akaanza kunipiga. Amenipiga slap 2 na bunduki akanichapa naye nyuma ya bunduki mara 3 hapo kwa kifua. Sasa bila alinichapa nikamuuliza, "Sasa wakati unaniua na umesha kutushika, tumekubali tumekosa, mnatupeleka station, haja gani tena waanze kunipiga?" Sasa mimi kwa hali yangu vile naona eri wapelekwe, sababu wao pia wanatutesa, wametumaliza. Mabosi wetu wa hapa Kenya wameisha, watu wamebaki ya ufakara. Gavana ma Bomet Hilary Barchok omaki gi duol makedo gi mibadhi EACC e apedha manotimore okinyi ma kawuono. Apedha ma kamano geto yango adieri e wi seyo matiyo marach gi mbi mar apisi kendo chiwo rak ne kembe motudore kode kotiyo gomenda mag sirikand kaunti. Apisas mag duol makedo gi mibadhi EACC nomonjo apisi kaachiel gi kar dak mar Barchok e kaunti ma Bomet ka gitude gi tiyo arietha gi mwandu ma kaunti no. EACC wacho ni Barchok inono kaluwore kod ketho ma kamago kendo idhi chwale apisi mar EACC man Nakuru. Higa mokalo okinde mawuok Bomet noluongo EACC mondo non Barchok kaluwore gi lal mar omenda maromo bilion 1.5. Jadolo maduong' mar kanisa mar Anglikana e pachoka Archbishop Jackson Ole Sapit owacho ni kanisa no osiro okang' mar piny Amerika mar chungo moko kuom kony mane gichwalo e pachoka e kinde mokalo, kowacho ni jotelo mag pinje Afrika onego chiewe nindo kendo girang yore ma ginyalo dongorego gin giwegi. Koloso e mbalariany ma St. Paul's mantiere Kikuyu, Ole Sapit nowacho ni kony mosebed ka ichwalo e pachoka e yor omenda ok osetiyo yo makare kendo jotelo moko osetiyogo e yor mibadhi ka pesago ok osebedo ka konyo chenro miorogi ne. Sapit ne loso e sach nyasi ma chako ayanga kar tiegruok mar timo nonro ma jok mamine ma jodolo mag ACK ka mano e makende mokwongo e Afrika. It is a wake-up call to our leaders in the way we manage our public resources and in the way we manage our affairs and take advantage of what already God has given us. We are given a balanced climate. We can grow food
and we can satisfy ourselves if we have the right programs. So I think Trump disruption of the rest of the world must be a wake-up call for us to be able to think. Every other economy grew, not in easy times, but when they were faced by a crisis, they think deeper. I think the other big problem to our development agenda is greed, and particularly to us leaders, when we take it away from people, and instead of development, we focus on collecting for ourselves. We should be reminded that no matter how much we amass, we will leave it behind. Riwruok mar jotich e pacho ka KOTU koro jiwo pinje mantiere Afrika mondo ber chenro mar timo ohala e kindgi giwegi kaluwore kod lokruok ma sani pinje mag wagunda oketo kotelnegi kod piny mar Amerika ma duoko chien tudruok gi pinje Afrika. Koloso gi jofwambo, jalup jagoro maduong' mar KOTU Caroline Ruto olero ni Afrika nyaka koro nonre matut kendo ber weche mag ohala e kindgi giwegi. Ruto bende nojiwo sirikal mondo ber chike manyien matayo chenro mag ohala e kind piny Kenya kod pinje maoko kendo nywak duond riwruoge motelo ne jotich e seche ma giloso chike ma kamago. Policies pursued by US President Donald Trump, as well as the trade approaches of Western countries, have made it abundantly clear that Africa must prioritize intra-African trade to achieve economic self-reliance. 2, at a time when protectionist policies and geopolitical tension threatens Africans' ability to access global markets on fair terms, the African Continental Free Trade Area, that is AfCFTA, emerges as the most valuable pathway for economic prosperity across the continent. Trade union rights and workers' voices must be fully integrated into African free trade implementation framework. We are all aware that the implementation committee are in place, but the workers' voice are not there. The success of this agreement depends on fair, inclusive, and rights-based trade policies that not only increase market access, but also create decent jobs, protect labor rights, and ensure fair wages and working conditions. Workers must have a seat at the table. Board mochung' ne agulu mar tayo NGCDF koro nyiso jood bura ni mondo wek donjore e tije mag tayo kaka omenda mag NCDF tiyo ni mar mano ok en tijgi. Jakom mar board no Laga Luocho wacho ni nitiere apisas ma ondiki monego bed ni tayo tije mag omendago ka jood bura nyalo mana golo paro kod rango kaka omendago tiyo e chenro mag dongruok mopogore. Owacho ni mane momiyo samoro paro wuok mar wito oko aguch CDF no gino masani nitiere doho mar apile bura momak kod od bura apisas mag Attorney General kod board no noloso e skund secondary ma Kanyakwar mayudore Kisumu Central e seche mani chako chenro mar gedo mar kilese. Mjumbe tumo mana oversight kaka CDF tiyo to konyis committee mare gi fund manager mare kako nego ti. Onyalo advise gi, onyalo nyiso gi monego tim ni constituency to joge matimo. To in constituencies mamoko matin nitie MPs moko makoro donjore kod weche mag CDF kako nego bed ni tiyo gi pesa. Mane makelo problem. Kisumu Central ber. Mokwongo betanga nyisu ni e board mar CDF pesa mar best practice project okwater kamoro kama pesa tiye marach. It means ni kaluwore kod audit magwa Kisumu Central pesa mag CDF osetiyo maber. Adwa wacho ni skundi ni wachako gi classrooms abiriyo mwagero ka. Opoge diriyo michulo gi CDF ma Kisumu Central to gi michulo gi board mar CDF ma Nairobi. Wan gi commitment gi CDF ma Nairobi ni wabiro neno ni skundi ni orumo e dweche adek mwachiko gi mondo ka nyithindo mani St. Paul's Primary School, St. Paul's Kanyakwar Primary School otieko grade mar 9 to giyudo kama gidhiye. Obila e kaunti ma Migori kotenore kod ten migawo mar ohala e kaunti no dhi nyime kod apedha ne achudhe mosewuok oko
kamanyo omenda maromo siling 10,000 kuom grube 400 maende ne piny owacho ma kaunti no omiyo omenda maromo siling $40 mar loko ohala e bwo chenro mar Economic Empowerment Program ka giriambo noorgi gi gavana Ochila Ayako. Lipot mogol kod apisa maduong' e migawo mar ohala Victor Uya oyango ni achudhego osechopo e grube 8 maende noyudo omenda maromo siling 100,000 moro ka moro e bwo chenro mar County Economic Empowerment Program ka giriambo noorgi kod gavana ma Migori. Odiechieng' manyoro apisa maduong' e migawo mar ohala e kaunti ma Migori kotenore kod jokanyo e grup mar osiepe somo mayudore e sub-kaunti ma Uriri ma en achiel kuom girube ma chudhego yande nosesundo mondo ornegi omenda ne ondiko dhogi kobila ma Uriri. Apisa maduong' e migawo mar ohala e kaunti ma Migori Victor Uya okone jopiny mondo obed motang' ga chudhego koluwo ni piny owacho mar kaunti no ok nyal kwayo grube mondo migi pesa. Nadagi ni pesa no podo ka gol nyaka ng'e lerne e ofis kuma nyicho wae. Emomiyo kawuono aringo matek mondo mi obi ofis mondo wachek ni to wae ang'o matimore. Pesa ni goli adieri koso kare yudore ne kare gini osetime grube mang'eny. Andhoga giwuotho kamano. Koro manyiso ni gipiem ni to ka jok oseyude to kare gimbe gichak yude Central Kanyamkago. Ogolonwa pesa mondo wakonywa kaka wa mama. To jokuoge moko osewuok dwano ma mine pesa kendo ma okethne gavana ombulu. Wan ok wabiyie wach machalo kamano. Wach mano to emomiyo waring wabiro ka kapok wagolo pesa wa siling 10,000 midwa mondo wang'e ni to idwoke ne gavana dok miye grup machielo kosango. Japuonjre mochando maende nowe sikul nikech onge mar omenda mar somo gikone to nyalo buonjo bang' yudo thuolo machielo mar dok e skul kendo dhi nyime gi sombe kaluwore gi chenro mochak mar siro jopuonjre ma wigi bith to wuok e anyuola ma yutogi nok e ward ma North Sakwa e kar chung' od bura ma Bondo. Charles Juma Ohanga manowe skul e klas 11 e higa mar 2023 oduoke sikund sekondari ma Kitambo e bwo chenro manyicha nochaki gi MCA ma North Sakwa Ward Oliver Arika maduoke skul jopuonjre ma ok nyal dhi nyime gi somo nikech nok mar omenda mag somo. Koloso e kinde duoko japuonjre ne skul, Arika nowacho ni dwaro mare en neno ni nyithindo duto mawuok e ward no somo mi ochopo lekgi. Mbaka ni mheshimiwa nasomo Kitambo for the last 3 years, that is from 22,000 to 2023, and kana chope from 3 to now drop out because of school fees. To kana ng'iyo result to naido kaya nyathima bright kabisa because the grade mane en go ne B-. And again ka ng'iyo subject, what impressed me most ni nen gi A plane in form 3, and that is a confirmation ni en nyathima riek. Did kana temo wuoyo kode mawacho ne to koro kada konye nam, but Charles no plead koda kokono dwaro a second opportunity mondo doge class. Kano gona simu ne wacheko records mondo wang'e ni to nyathini en nyathi mane, to nwafwenyo ni en nyathi mosebedo ka ugeno somo to ok nwang'eyo ni wach fees emomiyo endala. Koro nitiere cases moko mamako nyithindo yor fees to samoro chunygi dhiol kalure gi kaka dala chal mi fweny ni koro gionge skul. Aduoko ne jatenda erokamano mang'eny kuom kawo makona lwet nyathi Charles oduoko skul kendo jopuonj obedo joneno kaachiel kod jotendwa moko obedo joneno ka okawo Charlie oduoko skul. Mano en wuono maduong' ma Nyasaye otimona. Gimano penje maduong' ni dabet ang'o in life, takoni adabet engineer, electrical and electronic engineer. Koro abiro skul an kona ngadier ni engineer tadhi bet. Kendo oseyashua ni kapona pass mabe an gadier na dhi pass. To kadhi mbele nyalo miya support gi tako timo na sani. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta onyiso kweth magwandore piny DR Congo mondo yie twak mar manyo kwe kendo kik gimak chung' manyalo thiro okenge mag manyo kwe e pinyno. Uhuru kokalo kuom jawache Loi Kanzedena ywak ni idwodo chenro mar tayo twak mar manyo kwe kind kweth njore mag M23 kod jotelo mag riwruok pinje Afrika EAC kochiwo ranyisi mar wuodho jolweny ma Kenya ma KDF e piny DR Congo.
Uhuru okoni yor reso lweny magoma en mana twak ma Nairobi, Kenya kod mano ma Luanda, Angola, kama jotelo neno dwaro ni piny Rwanda kod DRC mondo ogud wigi kanyakla achiel kendo los ewi wach ma tieko ywaruogno. The facilitator, President Kenyatta, conducted extensive diplomatic engagements, meeting with political, civil, military stakeholders across the region. Key initiatives included multiple targeted discussions with armed groups, including the M23, confidence-building measures with various civil rights and women groups, and the organization of several high-level conferences to resolve tensions and identify pathways to peace. However, in June 2023, as the all-important 4th Intra-Congolese Dialogue Conference was set to take place, political attention in the Democratic Republic of Congo shifted toward the upcoming national elections that were to be held that year, that is 2023, in December. The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process, and unfortunately at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF.